Jatelo e duond bura mar PNU Peter Munya owacho ni limbe manonego gitim gi Dr. Fred Matiang'i kuom ndalo ariyo kochakore kawuono e kaunti ma Meru, Isiolo kod Masawa ma Kenya owit oko bang' bedo kod luoro ewi wach ma ni nyalo monjgi kod jonjore e kindego. Munya bende oseo sirikal ma pacho ka kaluwore gi ng'anyo ma bende owacho ni osebed kimaye ji kendo iketho mwandu jopiny ma koro osebedo ka jimbore e pacho ka. Odwaro ni duol mochung' ne arita e piny mangima mondo mi koro gol milome margi ewi wach ma kamano mar gwandruok ma koro medore e pacho ka, komedo luwo ni timbe njore kod chwero remo madhi nyime e pacho ka inyalo tieki gi sirikal. So we need Kenya to be looked carefully, because the way we are sliding into a very dangerous situation where a government turns against its own citizens. You have a government which you have elected turning against you, turning against your businesses, killing you, abducting you, merely because you have chosen to exercise your rights as citizens. So that's why you have said we are postponing those meetings for now, because we don't want to give them an excuse to infiltrate our meetings and cause name when people are already suffering.